Familia more gweng ma Mogotio ma yudore kaunti ma Baringo omako dho ji mathoth kuom loko ohala mathoth jodak makono neno kaka ma ok owinjore. Kaka jafwambo mar Otieno Daniel lero, Joseph Kiprono kaachiel gi yawuote Moses kod Andrew nochako timo ohala mar pidho ng'ech kod opuk, gino mabuogo jodak makono. Kata kamano, gidino itgi kendo koro ohala no omako mach ka girwako yuto mabop kowuok kuom apisas mag rito bunge ma pacho ka. Joseph Kiprono lero ni wuodhe mar timo ala mar pidho ng'ech kod opuge ne ochakore bang' neno kaka jodak makono ne sando lego ka giwacho ne giketho puothe. Kuom mano ne okwayo sirikal kokalo kuom jorit bunge mathur ka KWS mondo miyo miye thuolo mar rito lego. Sinaenda kwa wanyama ya watu na pia inakula maharakwe wakati wa mzimu wa kupanda, wanakula maharakwe sana na wananchi huwa wanaua hii mnyama sababu hawaoni faida yake. Akipata kwa shamba yake anakonga na chembe anaua. So tumechuket community kwamba mkiwa na hiyo shida they can contact us, we inform the Department of Wildlife and then they can be brought for rescue. Kato bedo ni kinde mane gichake wala no, thoth ji makono ne okorwako okang' makamano. Giesani, ohala no omako mach ka puothgi oting'o ng'ech maromo 20 madongo to kod 80 matindo kaachiel gopuge moyo 500. Kwa Msekope niko na wanyama kama 500 kwa shamba. Rukenge niko na kama 20 ambaye tumefuka. Ndio hawa chillings tuko nao zaidi maybe ya karibu 80 hapo to 90. Ya sasa hao ndio wanao. Kopogre kod uso ne KWS, legi bende iuso e pinje maoko kaka Hong Kong kod China kama itiyo kodgi e chenro mag thieth. Opuk achiel giuso kuom $3,000 ka ng'ech giuso e kind $2,500 to kod $3,000. Wanunuzi sana wale wasai wanatoka Asia, Thailand, Hong Kong, China. Hiyo ndo iko na pesa mzuri kulingana kuuza locally. Sasa nauza shilingi 2,500. Pia sasa huku pia watu pia wanalalamika, wengine wanasema ya kwamba hii inakula mayai yao. Gilberto ma en achiel kuom jodak ma Baringo South wacho kaka ohalani ne omako dhoge kokoni chien kanyo ne oneno ng'ech mana kaka jawasigu ne jamni mage. Lakini yenye imenishangaza, nimetembea nikaona kuna mtu anafuga burkonge. So hiyo ni mashangao kubwa kwa sisi wafugaji, sababu sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Sisi hatujaona ile mtu anaweza fuga mnyama. Kama kuna hata ile mnyama mbaya ni burkenge kwa mbuzi. Kinda ma familia mar Kiprono setimo poko chien ka kinde mar nyasi mar dhiero le mag bungu mong'ere kaka World Wildlife Day. Director maduong' mar KWS Dr. Erastus Kanga ne opuoyo tijgi mar pith kaka ranyisi maber mar gero chumi mapachoka. You have seen the farming of tortoises. The gentleman who was there, he was so proud, saying that at least he cannot sleep hungry. A tortoise is bought every day, and that is 3,000 shillings. Moving forward, you have seen the Brukenge, the reasons. People are coming for them aspects. Tino Daniel Uma, Ramogi TV.